Kocha mar tim Kenya jotugo ma owuoyi ma hikgi ni piny mar 17 Junior Stras William Oluya ogolo listi mar jotugo 25 mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag Sekafa mibiro bagi e piny mar Ethiopia e kind tarik 15 dwe ni nyaka 2 dwe mar 12 tuke ma ibiro tiyo godo mar manyo otiko tuke pinje Afrika. Junior Stars nitiere group A kama oting'o timbe kaka Ethiopia, Somalia, Sudan mamilambo kaachiel gi Rwanda ka tim Kenya biro manyo otiko madonje tuke mag pinje Afrika. Timno oting'o jotugo matindo mawuok e skunde gi mago mantie kod lony duto mane okwany gi jolony weche tuke adhula mosir gi riwruok matayo tuke adhula pacho kae. Tim mar Junior Stars igeno ne biro wuok e pacho ka kiny ka gidhi e piny mar Ethiopia. The camp is doing well. Yeah, tunaendelea vizuri. Kwanza we have to keep iko fiti sana, so like tumelearn a lot here in the camps ndio. Apart from home tumelania vitu zingine mingi. Ka for example discipline ya camp iko juu kushinda nyumbani. Unapata camp kuna the specific time that you are supposed to sleep. There is a specific time that you are supposed to wake up. The qualifiers, being a tournament, everyone goes there to not only to participate but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete, and if we get in the finals, then again we'll have secured ourselves a place into the AFCON.